Down. Jopur ma e pacho ka okwa mondo oti mana gi kothe mopuodhi kod KEPHIS. Koloso e kaunti ma Meru e romo mar tiego jopur, apisa mochung' ne weche mag kothe e bodno mar KEPHIS Simon Maina wacho ni kothe mopuodhi ni kod ber mathoth ne jopur kama oting'o yuto mabup. Kata kamano Maina wacho ni chiro mag kothe sani opong' kod jogo mauso kothe ma bandia to gi mago ma rang'iny margi ni piny gino mahinyo jopur. Nyaka sani Maina wacho ni nitie buche maromo 15 e doho mopogore pacho ka mitudo kod kothe ma bandia. Tumezunguka mahali tumesikia kuna shida. Kwa wakati huu tuko na cases 15 zinaendelea kotini kwa wale ambao wameshikwa wakifanya mambo mbaya mbaya katika hali ya kuuza mbegu. Na hata Meru nilisema tuko na cases 5 na kuna zingine tu na investigate. Na tunaomba ya kwamba wakulima na wananchi wote wapeane habari wakati wana suspect mambo ya fake seed. Na tuseme ya kwamba wakati tunafuatilia mambo ya ubora wa mbegu, kuna ile sheria tunatumia. Naomba na wasii wakulima wetu, kwa sababu hii ni mtu ambaye unapanda inakaa miaka 5, inakaa miaka 6 ama miaka 3. Hii ni mtu ambaye lazima uhakikishe ya kwamba kabla ya kuenda kununua upande, umenunua ambayo imeangaliwa na KEPHIS, na zile nurseries ambazo zinauza lazima uwe na barua ya KEPHIS ya kuonyesha ya kwamba hiyo miti imeangaliwa, imekaguliwa na imeonyeshana ya kwamba iko tayari kupandwa. Kwa sababu utapata wengine wanaenda kuuza miti kwa sababu kuna mnunuzi, lakini hiyo miti bado haijakomaa, haijamaliza ile formation. Kwa sababu wakati tunafanya ile tunaita grafting, tunaweka kuna ile mti iko chini na kuna ile mti ambayo iko juu. So lazima tuhakikishe ya kwamba ile miti ambayo tumepanda iko tayari. Na hiyo miti imeangaliwa na KEPHIS, haina magonjwa, haina mashida ingine. Oganda ma